Ago ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani maneno koloso thuolo mondo wachni oyal. In janeno mar Lolwe, arwaki mang'eny mondo wadhi kodi iyud konyruok katieko. Adwa nasom e ywaruok ma Jeremia 3 chakre 52 kasudo kadhi piny. Owacho niya, Joma ne mon koda kayiem nono oseriemba malit, mana ka winy miriembo. Ne giluta e bur kangima, mi gibolo kite kuoma. Pi noima mi awacho ni atho. To ne aluongo nyingi, yaye Ruoth Nyasaye, kane anie bur matutno. Kane aywakni ni mondo kik itamri konya, to ne iwinjo dwaro, niwinjo dwonda. Ne isudo machiegni kane aluongi kamano, mi iwacho na ni kik abed maluor. A Ruoth Nyasaye, isechwaka mi ireso ngimana. Asome nyaka 58 kawuok e 52, ywagruok 3. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro mar nditi mar nyalo mokiwo thuoloni gokinyi sani mondo wawuo e wachne mondiki. Jeremia kaka janabi mar Nyasaye ma roho mar Ruoth Nyasaye nodonjo kuome momiye wach mondo okor. Oyudo ka Jeremia nie chandruok matut kendo gin jonabi manoyalo kata manoneno fwenygo e kinde mane lweny ger mane pinje moko ma libamba mag jo-Israel nosiko ka sando Israel kendo ne gichwado Israel kendo ma Israel ne onge kwe. To Jeremia wach obirone kaka ne japor kuome pile. To neno adiera ka ngimane ji mang'eny osejwang'o. Oweye ka enie lwasi, oweye ka onge geno, onge nyalo. Oneno ka onge gima en go. Kendo kata ka koro ineno kaka owuoyo, to ng'iso ni adiera nitie ji mang'eny ma jowasike nikech ochako ni jomoko mon koda kayiem nono. Kendo jasikegi nokawe molute e bur molosi mar okwenda. Tayo olute kuno to okawo kite madongo to ochako bayego kuno. Lengo mag jogi gi kitegi en ni mondo Jeremia otho. To oywak ni Nyasaye kaka jal ma nong'e Nyasaye. Okoni ruodha, donge inyalo resa? Muma wacho ni noluongo nying Ruoth Nyasaye kama nogikeno. Kata min-gi ma nonyuole gi wuon-gi ok ne nyal donjo e bur magole. Nodong' koneno tho e wang'e. Jeremia noneno maram kochime tir. Owuoro kaka otho e bur kuma bor manyuola ne onge. Igoye gi kite mondo chunyi odhi. Nitie kaka samoro nomono jachacho timo gigi gi e gweng' kanyo. Nomono jowasike timo gik moko. Samoro Jeremia nitie gik ma notimo mabeyo ma nomako wasike kod nyiego to giundo ne opera giwacho ni jalni wamako kendo wanego eh? Ne gimake kaka Muma owacho ma gilute e bur matut ma ok nonyal wuoke. Nochopo kama koro odong' gi Nyasache kende, odong' gi jal mani malo, odong' gi jal manyocha chwake kokoro wach, odong' gi jal mogole e buru kiting'e malo, odong' ka en kende gi much Nyasaye kende mani kuome. Winji, Jeremia ne thuon. Ka lweny nosegik kode mwiso, to paro nying Ruoth Nyasaye. Nying no ema adwa nawachni sani. Nopande nyaka ochopo monyuol jal ma onego nying nobed kuome. Nonyuole e Bethlehem ing'eyo. To malaika nochiwo nyinge ni Yesu Kristo. Nyingno ema Jeremia noloko kuome. Apako misinga mar lweny. Apako jal manitie. Jeremia noloko ir nyingno. Okoni ruoth in ema inyalo resa kama gikieni. Pesa kata an go koro ok nyal. Osiepe oseringo weya. Nyaka manyocha wagogo mbaka. Manyocha wabet piny kwa kuodhogo piny. Oseringo adong' Nyamwasi. Adong' kodi e bur ka. Kite goya. Tadong' kodi. Onge kama nyalo lokora madhiye. Okinyi ber. Awinjo ka much Nyasaye oseuma. Ochwaka mondo awachni kawuono gokinyi ni kata bedi ni wasiki osekawi moketi e kona e bur gikunyo ni andaki mondo idonji ei rum nikech ot mane igero mar mifaru migo pilasta nikech nyathini manitero sikul ka gisewacho ni ok nyal somo mitoka mane ing'iewo manong'e na nyuola ni kanyo gima ugikie en ndiga to ni iwuok piny gi muya kaka ng'at moluoro Nyasaye ming'iewo mitoka eh omera mit gineno giwacho gi dhogegi ka gibetie bura nyathini watieko nyakoni watieko wuoyini watieko giloso bura put kaka gidwa tieko ngimani ne gikunyo bur bur samoro mawuoye ok en mokuny bur mawuoye nyalo bedo ajuoga kata jomirieri mag Mombasa gi mag Pemba mane giringo gidhiye kata obedo ajuoke mana lego osiepe ma jomada ma wuondo ji kod methe ba to odi to kethore mage mane giringo irgi winji ma gikawo ngimani gikawo giketo kama ginene item ni ting'ri malo otamore samoro ikuno pesa idwa gedo chopo 100,000 tabu biro malal ma pach gedo a e pachi itemo gero kaka inyalo dhi tedo adiera chuo to dwari to onge moikre kendi iparori samoro ikoni jowadwa dalawa ka ng'ama nokoso tong' bed mani nyimine te onge modhi tedo otamre adier otamore ne mano bur ma jogo rwakie kaka inyalo wuoke onge kijana isomo in gi barua maber mar mbalariany kata obed diploma jachien ochayo ka onge Yesu ja Nazareth donge ineno ka giketi iduogo timo mijengo ijalwedo to in gi digri donge ineno kiduoge tije mojwang' mag beto gi beti e kor gweng'e kichiem to diploma to in go mano bur ma jogo ketie osiepna isomo tich maber ing'eyo jusi ma in go mbese ni osedhi mamoko ng'iewo lendni mogedo to ito kama ondikie onge to kopo nokawi ok itiek jomachiel kapok oriembi o mano bur moketie. Wuokie tek. Tawuoro joma noketi e bur ka Daniel. Okoni onge wach. Chunya ler. Polo bende ong'eyo ni chunya ler. Jogi oketa mondo otieka. Oketa mbele sibuoche. Mosetieko kech. Tang'e jal manie iya. Duong' moloyo jal manie oko. Daniel nochoko muya. Ong'eyo simba mar dhood Juda man kuome ne ok obwoge. Sibuoche notemo to girado gi simba moro mar dhood Juda kanie ei Daniel. Jal ma wuoyeni miluongo ni Jeremia noketi e bur ma ok nonyal wuok. Nokoro weche ma nochwanyo jogweng'gi. Owacho ni ang' atim kanye? Kama betio ni kata pesa nie bengi ok nyal. Ang' naluong ng'a? Min gi ok nyal, wuon gi ok nyal, owetene ok nyal. Nolokore kuom nying. Odwaro nying achiel, nying achiel mane owalie polo. Owal ka malaike obet gi jodongo 24 kiwale obiro mondo konywa kogolowa lwet ratego. Obiro kochimo Jeremia tir e bur kama Jeremia ne nitie. Okona asebiro, we luor, apako misinga mar lweny, we luor, osebiro kating'o nyalo kod teko gi loch. Asebiro, Nyasachwa mwayalo ni obiro ka piny osedianyi, obiro kokwato osegwari, obiro ka ji osewuoyo, ka ji oseyanyi, ka ji osethini, ka ji osethiri. Nyasachwa ni biro ka kes nie kot mar puothi miyalo miparo ni kes dhi loyi, eka Nyasachwa biro. Nyasachwa ni obiro ka tuo oseketi nyamwasi, idong' serenda sama koro iseneno thono, eka Nyasachwa biro. Obiro ka nyathino osekalo gi maksi maber moluong e sikul malong'o to pesa onge, ng'ama inyalo kwayo onge. Sami gik no eka Nyasachwa biro. Apako Yesu obiro ni Jeremia kanie bur kamibaye gi kite, kite mibayigo waseng'eyo e bur kama jogo ketie nitie kite mibayigo, tuoche osebayigo, isekalo ndulme osebayigo, isekalo dhier osebayigo, isekalo chuny misumba osebayigo, isekalo tamruok yudo dhi dichuo manyalo kendi osebayigo, isekalo. Wawacho ni donge ineno kata gibayi gi kidi to nitie nying achiel Yesu thuon kidi mane jogedo dagi nyalo mar Nyasaye sama obiro kata oyudo ka wasigu osetweyi kod tonde obiro gonyo Yesu ni tego ng'eyo jal mawuoyo kuome sima mar dhood Juda nyakwar Jesse. Jeremia wacho niya, Saibiresa kama gikie ni noluongo nying moloyo nying te, oloyo nying rais, oloyo nying jok madongo, oloyo nying jobilo. Bilo to wachayo. Winji nying ni jochiende oluore. Yesu wacho ni unugol jochiende e nyinga, obed jochiende moon moon manyuol obetie piny to loso rombo kod diel moyang' molamigo. Jachien omaki motwere kuomi chalo welding. Nying kende kiluongo Nying Yesu nyalo. Winj nyingno. Jochiende mag mbiko oluore. Jochiende mag unwa oluore. Jochiende mag sewe oluore. Jochiende mag mumbo oluore. Chiende mag maiya oluore. Ang'eyo Yesu no. Chieng'ono sama nochopo e dho nam but Gehazi, jochiende noywak matek ka giwacho ni jaler mar polo mar ang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi. Nying Yesu nigi teko. Petro ka John ong'eye somo tij joot adek oyudo ka puth osebet ndalo mang'eny ka kwa pesa ji miye pesa to okonye kiny oduogo ma ka en puth to Petro nene kama to koni jalni ok dwar pesa jalni dwaro Yesu to wang' ka puth chokwaye pesa mondo omigi to Petro odwoke kopong' gi miwafu opong' gi teko polo opong' gi Yesu no okone ni winjo waonge fedha gi dhahabu to gima wan go ema wamiyi e nying Yesu ja Nazareth chung' malo mondo iwuothi nyingno ema Petro nochiwo to nyingno ema okonyo Jeremia bur maprut konyo Jeremia ka ok nyal neno Jeremia ok nyal wuok oko kite goye kaka otimo onge koyo te chamo Jeremia kanyo chieng' te chamo Jeremia bur odong' kodong' miwasi okinyi ni sani donge ing'ena wuoyo kodi bur moketi akia oketi e bur mama kata idak idak e achune onge mor miwinje kedo chuori goyi pile ichalo bul migoyo midhi go e liel chiembi en pi wang'i otieno tulu iparo mama u kaka nonindo weyie chandruok otieno tulu iparo jodala u iparo lek mane in go kapod itin ni chieng' moro nibed ng'at migeno lek no kere gima tiyo dong' en mana sweko goyi gi riembi mane minene ngimani chunyi oseparo tho ni mondo ideri madh sum aye luong nying mawuoyeni mondo resi e nying Yesu no nyalo resi kata ija kansa mochopo stage 4 in e osiptal daktari osewacho ni we omi yien mana ma kowi e tho chunyi osechido chieng' moro Kitengela mama moro mane ochopo e stage 4 to oyudo jalweny moro nolow mane odak o Dandora to wach ochopo ir Oloo to Oloo odhi ir mamani mamani wachone niya jalweny lamna alama ang'eyo nadhi tho to Oloo nowachone mama dina ang'e ni dhi tho de ok abiro ka tabiro ka mondo awachni ni Nyasaye ok dhi yie mondo itho Jehova dhi medi ndalo idhi bedo mangima Oloo noluongo Yesu oluongo Yesu ja paradiso oluongo Yesu jal ma rembe ochwer e bao oluongo Yesu jal mane ochwadi gi dende oluongo Yesu jal mane ochopo singruok oluongo Yesu wuod Nyasaye sano sano bang' jumbe ariyo mama cha kansa nodok chien odhi Nairobi osiptal oyud ka kansa odok chien mopenje ni mama pok waneno to ang'o motimore ni nowacho ni jayalo moro nobiro molamona nobedo jadiera mama no nitie Kitengela odak Kitengela ong'iewo kare mama nong'eyo ni kara nying Yesu nyalo tuoyo kansa apako Nyasaye maduong' nying mawuoyeni kata ibed ng'ama osekoso nyathi lur ma ji osechayo ma ji oseyanyo jomoko yanyi ni in opoyo madichuo jomoko wacho ni guok mopidhi e dala oloyi jomoko wacho ni pong'o cho ji oseyanyi mama ber to iber gima dimoni nyuol en ang'o winji kata notweyi motweyi matek Momak kothi ok inyal nyuol. E awuoyo kodi sani. Yesu ja Nazareth, nyingno kende jochiende mag lur ong'eye sani, gibiro ringo, gibiro weyi. Adwa ni ibed gi yie sama yalo. Ibiro nyuolo nyathi, ibiro nyuolo nyathi osiepna, ibiro timne birthday. Awinjo ka Nyasaye osechwado lwete iyi obed gima tekno mineno komako pinyino moluongo ni Nyasach mon. Kawuono rado gi Nyasach polo, Nyasach ono, Nyasach nyalo, Nyasach ono, Nyasach rang'isi. Orado go Nyasach Musa yude wuod Yukabed. Orado go Nyasach Daudi ka Jesse. Orado go Nyasach Petro ka Jona. Orado go Nyasach Ibrahim ka Tera. Apako Misinga. Orado go kawuono ibiro nyuol. Yie ayieya. Nyasachwa biro miyi nyathi. Awinjo osesingo gigo. Gima ok nyalre kuom dhano nyalore kuom Nyasaye. Tuong' kod pa gi loch gi teko odog ni Yesu ja Nazareth. Mama, owadwa, ee, kite mosedir kuomi akia. Osedir kuomi kite mang'eny. Oruwi ok inyal dhi dalau. Ikwamo kapango kodhako gi nyithindo. Nyigi osebedo madongo gipenjo mama, mama thurwa en kanye? Dichwo, o yowuoti penji, oshago ni wapi? Kaka inyalo duoko onge. Idak kapango higni te, koruno osemayi lowo. Iywak pi wang'i chwer, ipenjo ng'ama norunda. Adier isedwaro ng'ama orundi to ok iyudo. Winji, kata idhi ma dala e liel, ininde shopping center, kata idhi ka nyithindo miluwo bang'gi, emidolrie ndalo achiel ndalo ariyo tiduogo. Donge ineno kogongo gwari, in e bur mapek, kiti ogoyigo iol, chunyi osewacho mang'eny, kuma ibiro dhiye gi nyithindo onge, ionge lowo. We akorni wach, ka nie TV ka, ibiro yudo lowo. Luong nyinge ni, yie ma kuom nying Yesu. Nyasaye biro hono pesa ming'iewogo lowo. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuome. Ondike Muma mar Hagai, en e wuon fedha gi dhahabu. Ibiro neno ka nyithindi gedo. Ibiro neno ka in gi yie. Adwaro jal moro mawacho niya, jayalo, akwamo, akwamo, ok adhi mbele to chien be ok adhi. Samoro in gi pesa, pesa nigo ok konyi. In gi pesa makonyo ma jomoko. Kiyudo misara to lal e lweti, ipenjri ni to misara odhi kanye? Mano bur mapek moluti ok inyal wuoke. Samoro gino oketo ni holo, iholo eh? Duka ong'eyie, ka mitumba miuse nanga ong'eyie, ong'eyie landi. Winji, luong nying mane Jeremia oluongo. Okoni ok naluongo ng'ato, abiro luongo nying Yesu ja Nazareth. Abiro luongo muga mar lweny mar bita, obiro kalo gi mahu maduong' samoro mochung'ie yora, obiro golo oko, obiro golo jowasika e mbelena. Nyasaye no kaluongo nyinge, obiro rie bade motimo chuma, ogich bade, obiro ywayago oko kogola bur. Chieng' onogo polo biro yuw, polo biro go mahu maduong', piny biro ng'eyo ni Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shalem, Jehova Sedukai en Nyasacha. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda, odog ni simba mar dhood Juda. Awinjo ka sa ber sani, onego alam kodi Nyasaye mama, onego alam kodi Nyasaye wuora, onego alam kodi Nyasaye owadwa. Kijana, ria ria badi kochimo TV tir. Awinjo ka miwafu mar polo oseuma. Adwa lamo ni Nyasaye. Adwa keti e lwet Nyasaye mondo ogolie bur mapek gi kite mosedir motami madwa negigo. E alamo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Aluongi Ruodh polo kod piny, Nyasach nyiseche, Nyasach Ibrahim Katera, Nyasach Isaka. Okinyi ni mama norie TV tir, kijana norie lwete TV, jaduong' orie lwete. Nyasaye maduong' gole bur ma wasigu oseketeno, ma nyuol osekete, kite ma gibayogo. Jehova maki kawuono, gole oko e lur madhi kode, gole oko e tamruok yudo dichwo, e tamruok kendo. Nyasaye gole oko, obed gi ode modake, gole oko, obed gi nyathi. Jehova mar polo, apaki nikech isetimo kamano. Jehova yo, parna jolweny, parna Ogembo, Paul ma wuod Kakidhimu, dichwo mayalo injili e piny Kibera, parna Sila kanikupa Kibera kanyo, parna die ma nyakwara die, yaye ma Jaramogi modak e piny Migori to yalo Kibera, parna Ndaga ma nyakwara Roto, osiepna ma jakasipul kayalo injili e piny Kibera, parna wuod Odero Collins ma wuod Ugenya dichuogno okawo muma oyie parna Collins ma wuod Obul Nyasaye maduong' parna jatich Nyasaye Caleb Juma ma wuod Okoth ma jasuba kanie piny Kibira kayalo injili sai parna dichuogno parna nyasembo wera nyar gi dolo kinyo kayalo wach Nyasaye Kibira Nyasaye maduong' parna Eunice Nyasaye manya lego boteda lego kani piny Kibira ticha parna chiega Marceline Apiyo maroche kanie piny o Kabiria to yalo Kibira Nyasaye parna joma leme the finished work at Calvary tetete Kenya mangima Nyasaye parna gi kuma gintie irie badi Jehova mar polo ium kanisano erokamano Nyasaye um jolweny te manie Kenya mangima umna jololwe umna Niko Kelo dichuo moyie yien mondo injili oyal umna Mumbo kama entie jalweny Nyasaye erokamano nikech Ruoth isetimo duong' kod pak gi loch gi teko odogni nyaka chieng' Nyasaye e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen. Ka an kamano samoro ng'ato nyalo dwaro mondo ong'e kuma leme kata nambana mondo ogona wakonyre kode aglamne kata konye wach moro kata obi kama waleme no warwake mang'eny nambana gin 07 400 87 57 5 adung'oyo 07 400 87 57 5 kidwa biro kanyo wan gi kanisa Olympic Olympic Estate mani but Kibira o iluonge ni the finished work at Calvary nyinga gin Bishop Samuel Maroche Ogola aja Sembo Kanyakala kidhi dalawa tiloro Ajigo but sikul Rambugu an wuod Ogola Vitalis kod mama wa miluongo ni Heli Dowino Nyalang'o. Nyasaye mad gwedhu duto te e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Shalom, shalom, shalom.